Kawa ya Homa Bay nyake kaunti ma Kisumu kama somo no odhi nyime e yor kwe skunde mane chuny boma ma Kisumu kaluwore gi ng'anyo mano chungi. Skunde kaka Haria Primary ma osebedo kod midhiere kinde ng'anyo nochoko kendo wito sakla mag iro malungo wang' ma osebedo kae wite alwora mar skunno ka jopuonjre bende nodok e klese madhi nyime kod sombgi. Jopuonjre koda jonyuol geno ni twak e kind jotelo mag siasa biro kelo duoko mar kwe mar mondo mi kalenda mar somo kod penjo dhi nyime kaka nochan e chak higani. Okay? So can we start with the shift? Kalore kaka kuma school nitiere ne wane dhondara to jong'anyo gi thoth gin charingo kama ne dhondara. Koro ne chuno ni nyaka wang'is nyithindo ni kik bi school nikech kalore kaka jogi ne ng'anyo ngima gi ne ni hatari. Koro jonyuol no koni kik nyithindgi bi, koro bende ng'iso ni kaendi kamarach ka ji biro somo ke jong'anyo gi ka gidwa ringo to giringo mana ka gichomo skul kuma skul nitiere. Koro jonyuol ok okelo nyithindgi ma Mondays ma ji osebedo ka ng'anyo gi wan ok wasomo ga. Nyithindwa nyocha ok bi skul. Mano oseduoko somo wa chien. Koro wakwayo mana ni kasani kaber to ng'anyo ni onego kik bed ni chak timre kendo nikech mokalo ne wan gi Covid, nyithindo ne ok osomo. Koro higa ni nopa nodhi bedo higa maber mondo watiek higa kaka ne sirkal osechako ni Januar to Disemba. To kaka skul bende kuom seche ma waseketho mane choko bi skul, wabiro temo mondo mi watudre gi jonyuol gi nyithindo mondo gimond gokinyi kata gidong nyaka odhiambo ka nyaka saa 11:30 kata saa 12 mondo jopuonj oyud seche mane giketho ka ndalo mane ji ng'anyo. Kata ngeso gi Jumapil bende ka jonyuol gi jopuonj owinjore to wabiro kwa mondo nyithindo bi mondo puonjgi mondo ndalo ma gikethogo warikava. Kwa dhi mbele ni bang' romo e paro mar bedo gi twak